Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wasebet kwa puonjre luo kite gi timbegi. Wang'iyo go dak kwerewa machon gi dak ogandawa masani mondo wayud ane ni to wang'ayo nolalnwa kany momiyo piny Ramogi Ajwang' rochre. Ogandawa duto ong'eyo adier ni sani king'iyo piny Ramogi Ajwang' tiyudo ka ok en kare kendo ok odhi kare kaka kinde machon. Kawuono thuon wach mwagogo kom piny ka nyakwar Ramogi Ajwang' ma juogi dwa ni mondo wawuoye, wadwa ng'iye gima iluongo ni thuondi, ruodhi, wang'i thuondi, ruodhi kod ngoche. Wayudo ni chon oganda Ramogi Ajwang' ne nikod thuondi kendo thuondigo nokonyowa. Oganda nyikwa Ramogi Ajwang' duto ong'eyo ni ka koa chon ne wan kod thuondi mag Ramogi Ajwang' manokonyowa kendo nokedo bomakonwa piny bwayudo lowo ti nyakwar Ramogi Ajwang' nyalo dhi dala to siro nding'e kendo wacho ni akoa ka nyaka kucha malopa. Magi nwayudo kod thuondi mamawa. Mar ariyo nyakwar Ramogi Ajwang' Wantie kod ogandawa ma bang' ka Kenya noseyudo loch, to ogandawagi nokonyo nyikwa Ramogi Ajwang' e yore mege tije. Ne gigero ji kendo niwinjo ka nyikwa Ramogi Ajwang' wacho ni, ni ng'ane matiyo Isamba Muhoroni no, ng'ane manotere kuro. Oganda Luo ma kidhi e Posta tiwinjo kiwacho dholuo no, ng'ane manotere kuro. To sani nyakwar Ramogi Ajwang' wan e tieng' ma wanyalo wacho ni en koro tieng' mar adek ma wantie sani. Miyudo ka nyakwar Ramogi Ajwang' nitie kendo en, en kamoro obetie to olworo alwora e kom to ok ne thuon moro nyikwa Ramogi chandre achanda. Mano e wach mwadwa tuomo kawuono. Kaka pile nyikwa Ramogi Ajwang' e batha tung' kocha antie kod nyakwar Tau Kogot wuod Mur Malanga e piny mar Alego. Musa ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou kamoro amora ma untiere ni osawre uru. An nyakwar Tau Kogot, an ng'ama pielo matamre mosi gayiem to ng'e ni in osiepne. An okego chieng' ochunge gochieng' onjula to kod ochola kakeya kochung'. An wuod Akinyi nyar Odhiambo Koloko Kola nyar Ruoth Nyalego nyadhi to kod Roslyn Opany ka nitie Kitale. Erokamano. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Kwar Ramogi Ajwang' ageno ni winjo kaka opakre. En ng'atno mapielo e bath yo. To ling wadhi gi mar oyiem to ng'a ng'ama long'o ni macha to bolo ema dhi e chiro kadie. E batha ka nyakwar Ramogi Ajwang' antie kod jaduong' Bolo. Jaduong' Bolo en wuod Kadie ei Kabondo Kasipul. Musa ni nyikwa Ramogi. Oh, erokamano amoso nyikwa Ramogi Ajwang'. Odhiambo ma kawuono ni endi nokwe uru. E, awinjo ka dhano kituomo to dhano ituomo nyaka kaner magi. Ha? Mm. An oke nyakach Kabotho dala mar Kotiang'. An be an nyakwar Onjula nyai modhero mitang'o mana ka wich lwanda. Oh, kidhi piny mar Kabondo bende an nyakwar Okumo Jengo Jakratego. Nyarwadho mar Adadi Papa Kiter Chiro. Ero uru kamano, wageno chuth ni wadhi puonjore kaka wang' juogi notawa. Erokamano wuod Kajie Jek Ratego. En cha Jek cha en kata tingo oting'o. Ah, en gimoro amora oting'o. Eh, mano e kwara. Erokamano. Nyikwa Ramogi Ajwang' wadwa dhi twak. Kaka wanyisou ni wadwa wuoyi thuondi, ruodhi kod ngoche. E piny Ramogi Ajwang' ka tiji ywaga ni to thuondi nodhi kanye? To ruodhi gi gin kure? Nikech iyudo ka ti nyikwa Ramogi ngima wayudo ka tek. Iwinjo ka wadu ni kamoro maber to ok ine ka en ng'ama thuon. Koro e twak ka wadwa pogo e migepe adek kaka apimo, migawo mokwongo wadwa ng'iyo thuondi mawa mane omakonwa lowo. Tineno ka nyikwa Ramogi nigi lope ma gidakie. Wadwa chako wang'iye ni to bang' mako lowo ka ma sirikal koro osemiyo ji barupe mege lowo, ne nitie kendo thuondi gi ruodhi mamoko ma be nokawo oganda Luo ba ooli tije bu nyikwa Ramogi noyudo kaka tiyo bopuonjo ogandawa bu pinywa oidho. Ae to wadwa ng'iyo tieng' mar adek ma sani ma wantie ma ng'ato kia kata nano owadgi en ang'one. Ng'ato ni ane chon iyudo ka ng'ato ne nyalo biro to odak odak gi jagweng'gi kuma ogoye lam to oganda ma sani kata owadgi ma odgi kod waneno machiegni. Mano e twak ma wan go. Kwatawo Kogot kapok wadonjo e chuny twak, kwanyiso nyakwar Ramogi ma sani ni, ni thuon, oparo ni mano ng'ama goga ji. To kwawachone ni ruoth, to ng'ama one ni wang'e en assistant chief gi chief. To kwawacho ngoro to ong'e ng'ama luor. Adwa ni ilere nyikwa Ramogi ni ruoth, thuon kata ngoro en ng'ama nadi. E wuod Nyakabilo erokamano. Nyikwa Ramogi Ajwang', ng'at miluongo ni thuon ok en ng'at mana ma jalweny mokawo arungu gotong' gopanga ni to go ji kata ng'ama go ji adhong' mano ok ye thuon kende. Jomoko paro ni mano thuon to mano koro ng'ama jamahundu. To ng'ama thuon wuod Nyakabilo en ng'at ma gimotimo en gima konyo oganda. Emomiyo kata ka nyikwa Ramogi Ajwang' nyalo penja ni to kara joma nogo ji garungu e bwayudo piny machalo kaka Okore Kogonda giri, Tao Kogot giri. Kara ne gin jomahundu tanyalo kwerogi ni ok en kamano, en ni gimitimo mondo mi oganda ochiem ema biro nyiso ni ithuon kose ok ithuon. Nikech arungu mane joka omako e kinde cha ne en mar mako piny kama joluo biro dakie. Koro joluo no joka nokedo bu joluo oyudo piny bu koro odakie sani mana kaka iwacho chande ni koro ng'ato nyalo mako nding'e kodhi dala e kinde sani ka koro bende oa kata kapango ku to owacho ni an maeri puotha koa ka nyaka kucha ma kwerena nowena. E kwerene nowene mana ka thuondine nosekedo boriembo wasigu eka noyud pinyno. Matiende ni ng'acha ok ne ojamahundu, ne en ng'at madwaro mwandu moganda chamo, ok mwandu ma en ema ochamo en owuon. Ochamo kod ogandagi. Koro e kinde masani wantie gi jok miluongo ni ruodhi. Kata e kinde machon cha mane wan gi thuondi mane kedo ka, mane makonwa piny, ne wan gi ruodhi. Ruodhi gin jogo mane osebedo thuondi, mosekelo chiemo moganda ochiemo, moganda oyie kodgi ema dhialogi ni ng'ane to koro ruoth. Matiende ni isekedo lweny mochopo kama koro hiki oseniang'. Ng'at ma hike oniang' mane okedo noganda, en ema iwacho ni ng'ane ema ohero ogandagi. En ema wamiye ruoth nikech en ema pod onyalo ng'ado rieko konyiso jowa maroteke kaka pod medo nwang'onwa mwandu. Mano koro e kama ng'ato koro iluonge ni ruoth nikech in ng'at mane osekedo ne piny bi ji ne osechiemo. Koro ibende mwandu mnukedo ni ka, ibende in go moko. Koro ji kobiro to iwacho ni sani wadwa ni mondo wach moro omakowa ka. To wadhi mana ir Okinja Makambo, en ema koro en ruodhwa. Matiende ni Okinja ne en ga thuon kinde moko, to koro en ruothi sani. To en ng'at ma be kuchopo e tiende, to en kata ng'ama ng'won. Ma be pod bro wacho ni beduru piny, nyuka an ka madhuru eka awinjie wachuno. Eh, mano en ng'at ma ruoth. Eh. Erokamano nyakwar Tawo. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo. Kama morago e wach mar ruoth, ni ruoth en ng'ama kidhi ire to owacho ni kuong imadhie nyuka eka awinj wachni. Ruoth ok winj awinja wach ng'ato. Iwi yamo. Eh, wach iwinjo mana ka ji oyieng'. Ng'ama odenyo ochopo ka kech kayo wang'e omieno. Kowuoyo kodi to owuoyo mana gi toke. Koro mano ng'ama nyaka kuong madhie nyuka moro pi modho moro, rabuon ni kanyo be ojuke kata nyoyo. Koro eka oyud teko mowuoyogo gi ruoth. Mano eka ruoth be mor. Erokamano. Ageno ni nyikwa Ramogi moloyo ma, ma ruodhi mani kor gwenge ma sani waluongo ni assistant chief kata chief. Winjo ka nyakwata wacho ni sama ng'ato omondi dalani kuong imiye nyuka we penjo dho kalam. Wuod Kadier. Ah, nyikwa Ramogi ong'eyo dhi penjo. Adwa ni lerie nyakwa Ramogi. Nyakwata osenyiso nyikwa Ramogi ni thuon gi ruoth en ng'ama nadi. To piny Luo wantie gi ji adek, wan gi thuondi gi ruodhi gi ngoche. Ngoche gi te jomage? Nyikwa Ramogi Ajwang' en ni nyaka wafuon gi eka wang' wawuoye ka koro nyikwa Ramogi Ajwang' kata mathindo koro winjo kuom wachwa moko. Oh, ipenjo ngoche, abiro wacho gima ngoche en. Mak mana abiro fulo e kind ruoth, ranyisi moro bende kuom ruoth to kaachiel kod thuon. E ruoth kaendi bende, ng'ama ruoth en ng'at ma koro ok ketne bura. Bende ng'ama ruoth en ng'at ma koro ok nyal kata chij kode. Ok chij kode nikech ibedo ng'ama ruoth ka koro ing'atno mang'won. Mano koro ruoth, ruoth koro mano ruoth mar ruodh Luo. Bas wan gi ruoth machielo mar chief mar sirkal mar kondo. Eto koro kare koro opogore. En onyalo kata timo gik moko ng'enge kata gi yo moro amora machielo minyalo hero kata ok inyal hero. E koro wan gi ruoth Mar Luo chande to koro ng'ama ng'won, ng'ama kare, ma jachiwo kendo ma jahera. Bas thuondi bende wan godo kaendi. Wan gi jalo ma thuon. Thuon to koro en jalo ma samoro onyalo kata mana donjo e richo. Nikech onyalo timo gino makare motime kata gang'enge mana kaka pache gi dwache dwaro ni gini to onego kaw mana laini mochomo korwa koni endi. Ma kar ochop kodgi kure kodgi kono endo ka konchiel to ohinyo. To mago to koro jok ma thuondi. Mak mana thuondi bende gibecho, gigo ma gimanyo kendo ma gikedo negi konyo mond liete kendo gi nyithi kiye. Koro penjo mipenja, ipenja penjo mar ngoro. E ng'ama ngoro to koro ng'ama rach. Nitie nyakwar Ramogi moro mosewinjo kokwan ruoth oonge, thuon be pok owinjo, koro kia ne ni ngoro, koro lere ka kanye ma oyudre. Ng'ama ngoro to koro ng'ama rach. To kendo ngochegi jonyuol thoro ng'eyo gi chon. Kanyuolo nyathi matin ma kor kowuok okuot obiro wuoyi ma koro dwa bedo kijana. Inwang'o ka nitie weche mok onyal donjo e iye, kata bura mok onyal ng'ado, kata kit ote mok nyal ore. To moloyo gino monwang'o ka pek manyalo dwaro ni mondo koro en mondo dwachi obed dwaro madhi konyo ji kata mondo okony oganda, koro mano ok onyal donje. Omiyo ng'ama ngoro to koro gigo mochalo godo kata mikete godo achiel kuomgi ni nyaka obed jalo ma jaluoro. Maonge gimoro amora monyalo timo mayawo wang'. Mar ariyo, nyaka obed jalo ma ok ohero ogandane. And mar adek, ng'ama ngoro bende nyaka bed jalo endo ma janyiego ma kata giri ok nyal chamo. Omiyo ng'ama ngoro to mano ng'ama rach ka nitiere e kit ji nikech en jalo ma ok onyal tero e mbele oganda ka oganda dhi e lweny kata oganda dhi e dwar moro amora. Omiyo ngoro to rach ma kata ni nyakwar Ramogi Ajwang' to oseluonge ni ngoro, lok kiti kik ikedie kod ji. Achwalie matin ka achwalo kaka wuod Kadiyo okele no mamit kabisa niya. Ing'e ni ng'at ma ngoro gin e jok moko minyalo nwang'o ka e kinde masani nikech ing'e ni wadwa ni waket ni nyikwa Ramogi one gima onenoga. En ng'at ma oseyudo kom maduong'. Obet kata e ofis to en e kata head of department kamotiye kata en supervisor kata en ema en general manager. Ng'ani luore e kom. Kopenje ni to yawa ma bende nyathi moro otieko form 4 kaeri, wan gi nyithindo ka. Kama itiye mitele no dak ginwang'ie kata ywecho. To dum ne ji no an ing'e ni bende kata kaka indiko ji kanyo akia an ing'e ni jogi bende rangowa. Ing'e ni joma rango gi ga kata gin ga jochiende wakia. Nikech en osik asika ni jogi rangowa wan onge kaka dwatim akia kata kaka jogo timo gik moko piny kanyo. To ma in e jatelo ni ere gimomiyo gik moko ditim kamitele tikia. Kata ka gin nafas mag ndiko joywecho. Nafas gi ok gin gik miwacho e meeting kama in ema igoye kom nikech in e jatelo. Bing'eyo ni idwaro ji adi ka. Koro kar kanyo onego bed ni ing'eyo ni kae kidwa ji kata 10 to onego bed ni ji 6 gin joma in ming'e kaka obiro. Ji 4 kende ema inyalo weyo ne jomoko ma bende telo mosirigi mondo ong'e. To ka koro in ikia ni ji adi monego ondik ka iwuondo ji. Ma en ranyisi ni wuod Nyakabilo. Ma eri en ng'at mangoro kendo ng'ama jawuoro, ng'at ma jamibadhi. Ing'e kaka mibadhi biro kuom ng'at machal kama. Nafas gi ng'ani ouso ne ogendni mamoko. Owacho ni kelna kanyo 50,000 yaka okawni ng'ato. To mano wuoyo mana gi jok mo dho udi mamoko ma ok dho ot miluongo ni dho ot moaye mar oganda Luo. Mano gima koro sani timore kuom jowa ma sani omako migepe madongo dongo. Kama ondikie ji, inwang' ka dhoot moro ondik kanyo mang'eny, to en dhoot mok marwa, to ng'at motelo kanyo to en wuodwa. Matiende ng'ani uso ga gigi. Mano ng'ama ngoro ng'at marach kabisa. Ma oganda Luo ne ok oyie gi ng'at machal kama nikech en andhoga. Onyalo ndhogo dhoodgi gi dhoudi ma jowasik dhoodgi. Ji ilago ne ok ket mbele ka ji dhi lweny. Erokamano nyakwar tawo gi wuod Kadier. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo. Koro waseng'eyo gima ng'ama thuon en, ruoth kod ng'ama ngoro. Kwa tawo Kogot kapod ikabiro ir jaduong' polo. Kane oganda waduog koro thuondiwa mane omako piny nikech nyikwa Ramogi oseng'e thuondi gi ruodhi gi ngoche. Thuondi mag Luo mane omakonwa piny ma koro wan gi lowo miwacho ni ng'ato osire onding'e korango. Moko bende jowa moko uso chamogo mandasi. I piny kane wasedonjo e piny Kenya jodongo nobet piny bopogo dhout Luo bobedo 12. Juogi mane omakonwa lowo nikech lowo ne en mwandu maduong' kabisa. Inyalo chiere juok gi dhoot ka dhoot mane giaye eka wadhi kendo e tieng' machielo. Ee, anyalo chiero juokgi kata ka nitie moko mogwenya to ok anyal wacho matin, abro wacho gi mang'eny. Ee, thuondi mag Luo joluo ong'e gi maler. Kendo achako mana gi mara nikech ko iwacho ga ni, ni, ni kapok iywe dier odi to ok inyal wuok ni idhi ywe dier od ng'ato. Ok anyal dhi yweyo dhood jokadiye kapok ayweyo dhoot mar jokanyala e mor. Eh, koro wan kod jaduong' Tawo Kogot. Eh, Ogombo wuod Nyamalele, tong' motimo remo nyaka pake nikech en en okelo chiemo nalego mangima. Ramogi kubro wacho ni Mary Kongi. Eh, Ameri konga mondi aka madh kong ng'ato aka ng'en ng'ano be mage onyuo ma, ma, ma mit malo maga. Eh, mano Tawo Kogot wuod Nyamalele nokedo matek ahinya ma piny sani wan kodo piny miluongo ni Alego Usonga constituency mago mago mano en piny ma Tawo Kogot giri manokedo kaka ne pinyno obetie. Miwinjo ka jomoko be wachoga kata sani ni nitiere bath Alego moko ma giwacho ni magi gin mondo oduoki yo korgi. To jo, jo Alego wacho ni adak nyalre dhano mako mana ludhe. Matiende ni jogo noriemb kanyo. E, nitiere Obondo Mumbo mano bende ne en thuon Luo nokedo kod Bilo e piny ma Asakwa kucha. Miano Landa mano en wuod Asembo ma en mane omiyo Asembo piny gi Bilo. Wen nokedo mana gi Bilo. Ing'e ni kedo ni nikedo gi gik mopogore opogore. Koro Miano Landa mano wuod Asembo mane okedo kabisa ni jo Asembo gi wach Bilo botamo jo Sakwa gi Seme ma ok okawo piny Asembo. E, ruoth ne nitiere Mboga. Mboga en ja Uyoma. Obe nokedo ni jo Uyoma kamano. Nyagudi Kogambi nokedo ni Seme. Bonene juogi mar Bilo ne nokoro mana ne en mondo mi jo Seme oyud piny. Odhi na tho icho piny mar Asembo kucha. Ma be kuro ema noike mane ok oike kata Seme. E, nitiere thuondi machalo kaka Okore Kogonda. E, mano wuod Kogony e, i Kisumo kacha. Nokedo ni jo Kisumo noyudo piny. Mago Okore Kogonda. Lwanda Magere okedo ni Luo buneno koriembo lang'o. Musani koro constituencies kacha mana ariyo nitie Muhoroni to nitie Nyando. Mane ong Lwanda ka, Magere to lang'o man koro niga tie ikano kanyo. Eh, wabedo kod yes, to kod Ugenya bende. Lala Kabanda. Eh, mano wuod Ugenya. Eh, thuondi nitie mang'eny Onyango Ndar giri ne nitie. Nitie moko mabiro e wiyi. Wadwa ni wachier juoki gi nikech gik ma gitimo dongo. Juok duto kichiero. To mano to wachake mana ga jwang' malo. Ma jwang' ne mokwongo bedo ker mar Luo. Kiridore piny. Nwang'e nwang' kichopo kuma joma wuod Alogo gini. Kibiro abira idonj kuom Ha, watemo ni wafuon thuondi mane omakonwa piny. Omako piny ni Luo ka Luo nosedonjo. Thuondi omakonwa piny ka Luo odonjo bende nitiere. Ma kibiro mwalo piny Rachuonyo idhi nwang'o ma ode ode kama gaka bende gokedo ma gikowo Kisii modhi bache machielo. Ichak inwang'o Ondiegi bende. Ondiegi bende nokedo ma ochako kowo mana Kisii modhi mogore mana gi Lang'o malo kucho chunde. To bende kidhi e piny mar Nyakach to nitiere founder mar Nyakach. Founder mar Nyakach mano Okere wuon Owuor. Eri koro Okere Owuor bang'e mana Okere the founder. En bende okedo ma giloso ma ginwang'o piny ma koro iluongo ni piny mar Nyakach. Omiyo thuondi mar Luo nikech program ringo dhi mbele wanyalo ng'ade kanyo endo nikech ka osekutuomogi bende buora mang'eny. Koro ang'e ni ka wadhi chambwa igi mondo waketgi wayawgi malach mondo jopiny owinjgi to wadhi wuoyo kuom nyaka mane osetuom kande. Erokamano wuod Kadie gi nyakwar Tau Kogot. Kwa Ramogi Ajwang' a watemo luomo thuondi mane okedonwa momiyo wan kod lowo. Lowo en mwandu maduong' ahinya. To thuondi gi wach marach piny Ramogi Ajwang' nawinjo ka nyakwar Tau mulo ng'ato nokore kogonda. Mano ne thuon Kisumo mane okedo bwayudo lowo Kisumo ne ndara mochake to onge Kisumo en gima lit ahinya. Kidhi piny mar Alego awinjo komulo tawo. Tawo no bende kama ochake kata skul moro mochake ok yudre. Mak mana nitie thuondi moko mane owacho ni wanto wan wakedo ne piny to wanindi lowo juokwa nyaka chier. Wayudo ka Odera Kang'o juoke ochiero, Odera Kang'o wuod Gem somo ochiero juoke. Tiyone matek kane okedo omiyo joma nosomo omiyo wach ni ochako chier. Gor Mahia wuod Ogalo bende wayudo ka opira ochiero juoke. Lwanda Magere bende laro kiewo gi jolang'o gi joluo. Muoroni miyoga nyikwa Ramogi paroga Lwanda ni nogore buwa gi Kericho jogi dwa chwalowa kanye. Koro wayudo ka nitie juogi moko machier. Nyikwa Ramogi aparo ni kanyo koro watieko thuondi Luo mane omakonwa piny. Wadhi yueyo matin mondo wadil juogi sirikal yore ae wachak waduog koro kendo e tieng' mar ariyo. Bang' kane Luo osemako piny bu ji obedo gi barupe lope ma msungu ji ogo wasungu bu wasungu oa. Nyikwa Ramogi koro somo koro omako migepe madongo. Koro wadwa ng'iyo ni to e kindeno thuondi gi ne gin jomage to ne gitimo ang'o? Mano koro thuondi mar tieng' mar ariyo. Ero uru kamano. Wuod Nyakabilo kamoro a correct kanyo ni Okore Kogonda to chak ndara nitiere i Kisumo kucha. E, nitie Okore. En yo kon mane E, ni, e, ni, ging'eyo ni ei Kisumo kanyo. Okay. E. Ero kamano. Adwa ywago tawo radol, wuod Nyamalele, wuod Anyango Nyalando. Diamba kadala disi dadol kojango. Diamba chako kuma ni kaywago to ogogo to gumbo malele radol komanyo. E ogumbo gir minodong' sidho koth mina chapa lang'a. Idende okongwe kukalando. Idende momako joma tek, omako tiend joma tek ing'wech. Yabungu e, yabungu yo. Yonyono kewni gi malele manonyono thuondi nyako nini lowo. Ugumba kane owuok adago matera radolo muomo thimo muomo thimo nyako daro joge ma daro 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 nyako dhi oniang' wewe ogumbo malele ranyor karanyor kwama Ondiek wanya malele mwalo radolo wuok dhi neno kane mage mwalo denge malele nonwang'o ka jougenyo tengo dhok otieko dhok orum pier alek Idendeng' nowuok kaner mare koting'o kuot to mako kata tong'. Ruodh thuon jougenya noneno to radol kowuok e dier ji. E ng'ano noto ng'wech oringo radol oringo. Ogumbo wanya malele noringo mako ng'ano bochuogo tong' bodhiri pi nyaka pi otero lor go mwalo e ataro mang'ongo. E bungu yowe holi dende yonyona yowe lisese gir minodong' sidho. Aywago koth mina bilo ng'ola kamambo munge. Dadol nodaro jogembo tieko bujamuro luoro goto ye diere. Lidende yawe he, lidende he, lidende he, lidende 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 mamako tiend joma tek ichuodho nyaka radol ochuo ng'ato nindi bade. Yemba komondi kaywago koth mina nyango kwala mina lando dino. Aywago na koth mina lando dina radol gir mina manyo yawo. Omanyo momin mare nochuo kwach kwacho nindi bade. Yemba komondi kaywago koth mina kwara doje gir mina waro koja. Ogumbo nodaro jogemb nyaka jomoro luoro gote e diere. Jowi, jowi, jowi. E abungu bende. Onyona yo ehehe lusese tonge ngungo kongwe kumuni kalando kodero kolambo man denge malele kidenge udura. Eh, gumbo neto dadol biro eh, bungu biro neto eh, dawo gumbo dadol biro wanyama lele mwalo Twang'o joge muringo joge muringo giringo dawo nyona Negiringo dawo gumbo Dadol biro joge muringo Jogu Kenya ringo dawo gumbo Wanyama lele mwalo Oke ugongo ekumanu uduro mwalo Etawo bungu biro Joge muringe radolu biro Nangoja lego ringe Ugenya ringo radolo gumbo Eh giringo nyona Giringo gumbo Wodugo kwara doche Eh woduga lando dina Radolu biro jopinje ringe Godung'iya giluoro Ogunda mariang be gimako Sugunda sigana gigero Gunda sigana be giluoro Mango luoro Egundo giku be giluoro Gunda kaki giluoro Sakunasa kota koko Eta obungo neko Eta oneko joge muringo Dado lubungo neko Onyono neko jouge nyaringe Egiringo ta onyona Onyamalele bungu mamwalo Lolo kega tito Kewa tito kazomo jopinje ringe Kaonyona kadipo Ewoda dipo madaka were Awero nyona kakunu Nyarusieno radola were Machiegni uru kendo nyakwar Ramogi Ajwang' e chenro mar abila kama wapuonjre luo kitgi gi timbegi. Wang'iyo kaka kwerewa machon nodak gi dak ogandawa masani mondo wayud kama wang'ayo nolalnwa. Ageno ni thum nyatiti nodilo juogi maber kama wamiako ng'injo awere juogi ma tawo. Tawo en achiel kuom nyikwa Ramogi manokedo ni lowo bomako piny, piny Alego ma kiwuotho e Siaya grofe kata inyiewo lowo idwa gero grofi Siaya, ng'iga ni tawo ema nomiyo lowo no nitie. Kanyo koro nitie mana oganda moko. Kwar Ramogi Ajwang' wasetieko tieng' mokwongo mar kwerewa gi deyewa. Deye to ok wamulo nikech nyikwa Ramogi Ajwang' ok wang'eyo gimomiyo deye ne ok mulga. To wayudo adier ni nyikwa Ramogi nokedo bomakonwa piny. Lowo duong' e piny ma Nyanza. Mano ne nyikwa Ramogi omako. To bang'e ka Kenya koro oyudo uhuru, piny oduogo e lony, msungu koro okelo somo. Nyikwa Ramogi Ajwang' nosomo. To wayudo kaka kendo be ne thuondi moko owuokie. Nyakwar Tau Kogot ka koro adwa ni imulie tieng' mar ariyo ka, koro wawe wach mar lowo, ji oduogi somo. Oganda Luo ne wayudo ka ng'eny Thuondiwa moko ne nitie miwacho ni kong'ato omako lemo tinwang'o koolo dhano kanyo nam oyiech. Inyalo paro thuondigi be wachieri juokgi. E wuod Nyakabilo, koro kanyo ema ichopo e chuny wach mondo omi ngoche mantie one gima wawacho yo maler. E, ka nene waseyudo koro loch mar nanga e, ma koro wan kod piny ma koro iluongo ni Kenya koro. E, ne nitie yawuot Luo mane nomako migepe mopogore opogore kendo nene gipogo lemo bi joluo nene gin joma lich ahinya momiyo jaluo ne luongre kata ne en British nikech en ng'at molony mong'eyo tich maler. Jowa mane gin thuondi mane omako lemo bopogo lemo maber noketo joluowa bochiemo e wi mesa maler kabisa mamoko pod chiemo nyaka sani. Ne achiel kuomgi niluongo ni Ayany Samuel, Samuel Ayany mochak estate i Nairobi koni, yo Lang'ata koni, nitie estate miluongo ni Ayany Estate. Ayany Konyango, mano wuod Sakwa, e, e, kama iluongo ni area ma Kamnara kacha. Samuel Ayany nene en jatelo mar Kenya National Housing Corporation. Kanyo nene ondike ogandawa. Kendo nene jaluo ema ne en engineers mane ne ng'eny kanyo. Kanyo ing'eyo ni idware joma engineers. Nene ondiko joluo pod gintiere kar kanyo mang'eny. Nitie joma be koro ondik bang'e. To ondikgi mana kanyo nikech e jowa ni kanyo. Jowa mane obedo e kombe manene Ayany ondiko. Wantiere kod Kapok imulo mar ariyo, aneno wuod Alego moro kanyo bende oyie kodi, akia ni nene. Injinia mo kanyo to kok ojuoki juoki make to dhi adhi machielo. Koro wadhi ane kuom wuod Ugenya, wuod Kano. Wuod Kano mane iluongo ni Peter Anyumba. Anyumba Buto ne en director mar Survey of Kenya. Nene ondiko ji ma jomoko bende ong'ur bu jatend piny oluonge ni to jatend piny mane nitie e kindeno noluonge koterne wach ni Peter Anyumba ondiko mana joluo kende. Kane nodhi to nopenjo jatend piny ni to ma iwacho ni an andiko mana jowa kende, an kod penjo ariyo. Penjo mokwongo Ka gimoro odonjo e wang'i to abende odonjo e wang'a, akwong golo mar ng'a? Jatend piny nonyiero bowacho no, ne Peter dog e tich. Dog adoga e tich koro weche mang'eny ok adwa. To ochako onyise ni abiro nyaka gi file mag joma ndikogo. Gintie e but mar mtoka ka. Koro aketnigi mbele ni irang gi ka inwang'o ni gin jo Tanzania to koro mondo iwachna an andiko mna jo, jo Tanzania nang'o to jo Kenya to aweyo. Kuom mano an andiko mna jo Kenya. To gin jok ma qualified onge ng'at ma ndiko kanyo ma ok osomo mariek. Mano nene olo wachno kendo jowa pod tiyo i Survey of Kenya. Joluo ng'eny kuro kata sani. Joma ng'eny i survey gin na joluo. Mano Peter wuod Kano Kobura. Nitiere jalupne mane iluongo ni Omondi Opuodho wuod Ugenya. Bende nene timo mana gima ne Peter Anyumba timo. Ma ok nondik jokano kendgi kanyo. Kanyo nondikie joluo to jowa ka. Kama noting'o nyaka wuod Karachuonyo mane iluongo ni Agai Koyier gini. Mane Agai ne en personnel e sirkal ka. Ne gindiko ga ji kowinj kiwacho dholuo. Ok ne gindik ga ni in ja Karachuonyo. Ne gin gipenji mana ni to mano jaluo. Kata kama gimadhe kong'o ne gi jonyadhi. Gipenjo ni to in ma koro in kaeri ni in wuod kanye? Ne an iluonga ni ng'ane an wuod kama kama. To penjo to be iseyudo tich ibiro bedo jakuo Nairobi ka. Ang'o momiyo pod ok ichopo kuma antie? Kanyo ne gin yawuoyi mane personnel go mane en Agai Koyier ne en Mahalo Ndango Biero mane ing'e en wuod Alego Kogelo modak Iseme. Mano wuod Gobama. Mago joma nondiko ji kabisa e pinywa ma Nairobi ka kuonde tije mane idwa ni ji ondikie. Ma kata koonge gi nafas to ogo sim kata ondiko barua to omiyi. Ni barua ni dhigo ir wuod Adongo Kong'injo, mano ing'e ni Ambrose Adeya Adongo. Kichopo e ofis Adeya Adongo to ng'e ni mano in japuonj tayari. Kata mano iseyudo tich puonj in ichako chamo msara. Wuod Nyakabilo Onyango Angoya, mano wuod Alega Goro ma Kanyioro e Ing'iya kacha. Mano be nene en general manager personnel. kat ex Telecom kama ne nitiere wuod Nyakach ma bende ne ochung' kar kanyo mane iluongo ni Zack Ramogo ema ne managing director. To koro general managers mane tiyo e bwoye mane oting'o Onyango Angoya gini, mago joma ne ndiko ji ma ofise ka nichope to ondiki tich gimiluongo gi dho jarachar ni functions, gik monego bed ni itimo ka pod onge, pod imanyogi. Lakini oseketi bosemiyi ofis, ibet isomo mana gazet, bang' dweche adek to gi confirm ni koro in ondiki chuth, koro eka imiyi tich mibiro ga tiyo. To mano nyiso ni jowago, mago ne thuondi mane nong'eyo kaka ipogo lemo mag piny. Ok ngoche ma koyudo to chamo mondegi kod nyithindgi kod ka oche. Nowadgi chiege ema onyalo ndiki tich. To oluorre ei kom ne en koro iye oyondre noparoga ni ne en ema juogi momiyo oyudo tich kani ni mano mare kende. Mano en juogi mar Luo. Omiyi ni mondo ipog lemoni. Isemako wi dhiang' luong jou mondo inyisgi ni jakuru kama unyalo jako. To in ka ng'ato ochoponi kata gi degree to okeloni papers ne to in idum no magi kata gima ng'ani osomo ni ok watim ga ka. Kara in ing'ama nadi? Tijni ok mari ibro retire ka tidok thuru. To jok mineno mitamri ga ndikogi, jogi Nyasaye bro yawoni yo. Koro ibro ga chako neno richoni mana kise retire. Ithagri kabisa to ng'ama koro konyi onge. Erokamano nyakwata Okogot. Sikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo wamulo thuondi. To mago mana thuondi ma kinde mokalo ok sani. Sani wayudo ni ngoche odwa pong'o piny Ramogi Ajwang'. Eh, amed kar thuondi no niya. Ineno kom ma ng'ato luore godo sani e ofis no. Komno ing'e ni ne ji ochwero ne remo. Nikech e sama ne inwang'o idwaro loch mondo komni obi obedie. Nitie joma ne notho mamoko nene kata mondegi giwe kapok ginyuolgo. In to kiseyudo komni tiluorori ga iparo ga ni chiegi gi nyithindini kod iyi ni mago, mago e wedeni. Komni en kom mane remo emokelo. To nokele ni mondo ji obi ochame ji duto. Wek bedo e komno tijaoro ma kata ng'ato go lam to okalo iri ni mondo inyiewne chai. Tiwacho ni, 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 ni secretary ni wachne na onge. Ijajuok ing'at marach ibiro thagri bang'e tibiro wacho ni ng'ato iri. Erokamano nyakwata Okogot. Kwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo. Chenro ni wapuonjre luo kite gi timbegi. Wang'iyo kaka kwerewa nodak chon gi ogandawa masani. Ageno ni ka in kamoro kom miluorri moloyo i kaunti, iluorri ga kanyo ma ka ng'ato oneni to we ni pin ema okayi. Nyakwata Okogot aneno ka kelo kanyo ni gini remo nochwerie. Kendo kata na mine mineno ka uso alot e bath ndara ma koro idwa ni igol ni chik mager ni ok idwa kanyo, mine gi ema ne gumo ga sirikal. Japiko mineno ka koro riembo apiko e chuny chirogo, mago ema ne wang'o ga ndara bi sirikal owinjo bowacho ni koro oyie mondo kaunti obi. Koro kin kanyo nyaka ing'e ni numba nyalo dokni. Wuod Kadier, nyaka wamul thuondigi. Samoro nyakwata omulo moko to moko wich owilgo. Moko be nawinjo ga nanen ni kodhi bo ka jogor ma iya gocho bodhi boneno anena opich gor. To wacho ni nyathino miya kiny adhi andiki tich. Ti ok awinjgi. Nitie moro minyalo paro chiero juoke. Anto be koro kata naparo nikech nyakwata Okogot osetuomo thuond Luo. Manyo temo kendo nyo konyo piny Luo. Mak mana gima medo siro ma samoro odong'. O jaluo ko ni pile pile kidwa keyo maber. To nyaka ilos nyamdho dero motegno. Mano eka dero nyalo ting'o cham. Omiyo jok mokwan go eko wayudo ni nyamdho manoketi kendo manoriw ka wadok chien to ne wan kod wuod Luo rateng' wuod min Erokamano, erokamano wuod Kadier. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo kendo ing'ada ka tugo thuondi to onge mana wach nikech ka wakedo kod sa. Erokamano. Matin nyakwa. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo. Thoth oganda wawacho ga ni joluo ok konyre. To nwang'o ka tieng' mokwongo nokedo bomiwa lowo. Tieng' mar ariyo aneno ka iluongo gi ma ka juogo chier kuom wuod Bolo to dwa nowach gi te. Wuod Kadier Ng'ama otho rach. Kidwa chiero juok e lowo to ageng'o koka chwanyo tienda. Chwal gi achwala. Kadiri nyakwa tawo. Awuoro Kenya. Kose juok gi olal. Kik wadhi Mano ok wadhi bedo jogo mobidhore. Wan kod programs midwa ni mondo ituom moro ka moro. Wasekolero nogandawa gima thuondi en to kendo ber mar konyruok chalo. Omiyo terwa mana the next level please. Erokamano. Nyakwata Okogot, pod adwa ni juok Luo mane okonyogi, chiergi. Nikech podi kawinje kata kiluongo ja ICP, ochiemo kanyo nyaka sani. Mano e kama koro ne abire kane aseneno ni wuod Bolo bende otuomo jomoko to pok owuoye kuom Orwa mako jode. To nimar wuod Bolo ing'e ni wuok yo kocha. Awe ni dochop kanyo nikech ema cha nyo thuon malich mokadho. Samoro ema ng'ade kodhi e Nyo ji otoko, otoko ni ji kabisa. Orwa mako jode nyo okonyo joluo. Ma joma sani chiemo to sani en to koro onge Nyasaye oket chunye kama okwe. Nitie joma chiemo nikech Orwa mako jode. Ok wanyal weyo Professor Thomas Odhiambo, mano wuod Kanyala, wuod Mur, mano wuoyi mane riek ahinya e weche mag somo, ma en ema juok tawo Kogot nochier kuome. Mane noyudo yath minego go maugo nikech e tawo lwenje ne nowuok iwach maugo. Koro kata onego maugo gi tong' gi kuodi, kochwero remo mag ji, koriembo ji, to nyakware ma Thomas Odhiambo, iluongo ni Professor Thomas Odhiambo, ema juogi noduogo chier kuome bang'e. Mane ne yath motamo wasunge yudo e piny mangima kaka inego maugo. To nene nyakwar Tau Kogot no, miluongo ni Professor Odhiambo, ema nonwang'e Chiromo e University of Nairobi ka. Koro mane isipe ma sani ji winjo gani, ma koro kata wasunge chieme, kanyo ichieme gi dhoudi duto mok luo kendgi. To manyalo wacho ni ok owinjore odong' nikech e ng'ama koro osekelo chiemo maloye to onge. En Raila Amolo Odinga. Raila osemi ji chiemo, dhano chiemo gin ji mang'eny ma kaka kwan gi onge. Kichaki MCA bichop nyaka gavana. Jogi chiemo nikech Raila Odinga. Ng'ama otoko moloyo ji en Raila. Raila ema iwacho ni adita ne ng'ongo. Awinjo ga ka ji wer Awiti Jamawego ni adita ne ng'ongo. Ng'at ma adita ne ng'ongo mohingo adita ji en Raila. Nyaka joma ok dware chiemo nikech en. Nikech kiyanyo Raila ting'e ni idhi miyi tich. Osemi ji mang'eny tije. Jok mangoche ma tich gi mana yenyo. Oseyanyo Raila ka saidi aeto ayany moyanyo go Raila no. Ema imiye go chiemo ni inyalo yanye ara koro chiem. Mago koro ing'e ni ngoche ma ok nyal dhi manyo be kel ni jowadgi. Kuom mano en gima nyikwa Ramogi Ajwang' mondo ong'e ni kata ka wuoyo kata ka ok idware ga kata idware ga. E piny ka kata Yesu nene jowadgi ok odwar, jo-Yahudi nene odagi. To Yesu obedo jawar mar piny. Omiyo Raila bende kata ka ok idwar Raila in nyakwar Ramogi in mineno kanyono. Kata ka ok idware to ng'ano osekelo ne To nyakwa Tau Kogot ang' nodage nadi to kidonjo Kisumo to nderni poth apotha ok idware tiringi ndache. To wuod Nyakabilo ma kati bende ing'eyo ang'eya maler jok mayanye ayanya ratiro to kata gima oketho ni jogo malich to onge. Seche moko kama ne itoke cha ema inwang'o ni ng'ato en ne ji laro chiemo ka ma chiemo no ochwe mak onwang'o to en kowuok kanyo to en oyanyo mana Raila ni ema omiyo ok oyudo chiemo. Koro oloko jasike ma koro odhi kuom jowasigu odhi kuodho Raila kuro to oyenyo ni koro kaka ibiro miye chiemo kocha to chiemo. En odwa ni otok ne jikon to chiemo to oseter. Kacha Raila osegora piny koro tekri ni ema yako kok ok inyal to wek yanye an bende kanwang'o ma kata jomoko goga koko ok cham ga na dhog gi kendgi kok idwa yeng'o ni joka Ramogi man to wachni to in koro inyigori iwacho ni wuod oganda koro owuok wuod dala koro owuok owacho ni dhiang' achung'ie to kod oduma gunia mogo michamo ka kod dhiang' to kod sukari achung'ie koro un rangie uru na wach sanduk koro eka mano nyiso ni in kaka juogi noyieri botokoni maber iu ka itimo gima kare to ok inyal dhi wacho na an be adwa nabed ma kaka gigolo ne kaka golo igolo kaka gigolo nadi to gin to nomigi pok matin to in to miyi mang'ongo koro mari mang'ongo ni onego ium go jou kaka umbrella tipo mondo mi kik wich kuot ne ni ni jolibamba charou ni cha gin gi chandruok to be ok ane kaka gidhi gitimo marach ma kata wuodgi ma maringo ga gi Prado maduong' cha ma kamadho mana kong'o gosiepene oko onge gima okonyogo oganda gi kacha. Mano koro ing'e ni iyanyou. To ka wuodu umou ga, bas mano e wuoyi ma juogi koro neno ni ber kendo biro miye gweth mokadho. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Kwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo maler. Aneno ka nyakwar Tau temo kelo kanyo ni kapo ni Nyasaye otokoni, tokoni nyaka ing'e gima Nyasaye otokoni, tipenjri ni to motoknani, otoke nachame gi chiega gi nyithinda, kose otoke nachame gi joodwa te? Koso otoke nachame gi jodalawa? Koso otoke nachame gi jogweng'? Kose mara ni tichamo gi jopiny? Koro nyaka ing'e toko ma Nyasaye omiyi. E kwatau kapok watieko, wuod Kadier, aneno ka sorumo to nitie ogandawa moko ma bende oyawo kembe. Mi, miwa jomoko ariyo ma bende oyawo kembe kata ng'ato achiel ma be nyikwa Ramogi. Nitie oganda Ramogi Ajwang' moko ma en pese okano mana e bank. Ma pese no kowuok to ka Nyasaye okelo ne tuoche moko ka mag sukari eka milionde ne adek wuok mondo laktar be oyudie gima chamo. Gi joma tiyo e kembe loso yien. To nitie nyikwa Ramogi moko ma be iyudo korianre en ng'ama thuon. Kar kawo pesa e bank, okan e bank, to oyawo go kembe oko. Ma giko dwe to nyikwa Ramogi bende minre e supermarket ng'ato oting'o jwande oriego ode. Nitie ariyo moko ma ding'e kata achiel mondo watiek. Erokamano oh, yawa ma bende koro omiyo nyikwa Ramogi nitie kendo chiemo to kendo gitiyo. Chunya e ng'iyo nawachie moloyo to mana mani wi thim kar ka. Nairobi ka en e wi thim. En kikonyo ng'ato kata gi siling 20 to jalo konyi, jalo ting'i malo, jalo losi. E, ka wan kod e, jaduong' Migosi Onyach kaachiel kod min ode Irina. E, giriembo kambino miluongo ni Creative Consolidated Management Systems. Creative ondiko nyathi jaluo sani endi. Dhoga bende samoro nyalo kieto kata ok kieto onge richo. Kimuomori kanyo endo gotesegi to samoro inyalo chiko ni it. Creative ondiko jaluo. Nikech awacho kamano en gi workforce maloyo kata 600. To kichopo kanyo to iwuono jodalawa lilo. Taparo ni bende ondikogi nikech gin jotich mong'ith. Omiyo Creative, Madam Irina kama entiere, Nyasaye oting'e maber. Wan kod Paul, Dennis Omolo, Paul Karambaya, mano wuod Gem. Wuod Gem bende wuoyi matin. To jatich mathiring'inyi. En bende en goganda ma gitiyo godo ma workforce bende mang'eny malawo mana 1000. Iwuone civil service. Eh? En bende ondiko dhano. Dhano ma chalo lowo mapiny. Nyithindo mang'eny to kendo ma jaluo. Paul to timo cleaning services. En bende kichopo kama entiere. Ok akoni mondo idhi mondo ondiki tich, ah. To lam ne Nyasaye kamoro amora ma entiere. Nikech nyithi luo, nying luo kaachiel kod mond luo chiemo kod nyinge. Mano Jepco Cleaning Services. Ah. Jothura ji machalo kamago eko lam ne Nyasaye nikech ageno chutho nokelo konyruok ne oganda mag luo. Erokamano wuod Kadier. Nyikwa Ramogi Ajwang' watemo ni mondo kata ogandawa masani bende nitie thuondi mak mana ngoche ma sani thoth kaka nyakwar Tau kelo. Meno luorre mana e kom to owacho ni gini bende ing'eyo ni weche ti rach malo kuro. Kwaketo ng'ato inyalo riembwa manyiso ni gin ngoche. Nyakwar Tau Kogot ang'e ni Sam Ochola okimule to bende jomoko chiemo gi lwete kendo puonj ma nyikwa Ramogi Ajwang' wuok kowuok kuome. Mulie kanyo to gi wach mitieko. Ee, a gin ji adek ma an go e pacha ma adwa ni mondo amul. Ama en Sam Ochola no. E, mano wuod Gem e, jaka wuod Kathomo, e, wuod Gem Yala. E, ong'at ma bende thiring'inyi kendo joluo sani neno. E, iluongo ni wang' jowi. E, miluongo ni Lolwe Television Network ni. Mano mar Sam Ochola. Sam Ochola ondiko ji ka. E, ji ng'eny machiemo kod nyinge. Mano wuoyi mopedho wi mesa maler. E, bokete e sande to kod chiemo. E, ji chiemo ma ng'at ma ok ochiemo mano koro wachne. To wantiere kod wuod Seme Kochola. E, iluongo ni wuod Kochola Lungo School. Mano Professor Francis Odhiambo Aduol. E, wuod Nyakabilo Okeuno, ing'e ni mano wuod Nyakogelo. E, mano wuod Nyajoro. E, obende ong'ama lich ahinya. Kamotele cha, e, nyikwa Ramogi chiemo kanyo maler kabisa gi nyinge. Ma, nyakwa Ramogi mochopo mbele ni. Ok aga ka dhoge ok leny. E, ji chiemo kacha maber ma kendo koro obende ong'ama thuon ahinya ma enie line, e line mar e list mwaketo mar yawuot Luo ma oketo chiemo ji chiemo. To finally awacho ni nitiere wuod Luo mobe en wuod Gem Kaudha, wuod Kalanyo. E, Nyasaye mondo oket chunye kama okwe. Nyocha ne Nyasaye okawe e wige 3 mokalogi. Pod to ok oike. E, ng'at ma nyo thiring'inyi, ng'at ma engineer miluongo ni engineer George Mumbo nyo nikod kambi kendo kambi ne ondiko ji mathoth. Iluongo ni Aerospace Consortium. Mano kambi maduong' ahinya ma nyo nitiere ei Nairobi ka mondikie ji kendo yawuot Luo ng'eny kuro. Mago gin thuondi mag Luo ma nyo nitiere momiyo joluo nyo chiemo kod nying gi. Koro waduoko mana mos ni joge mowe oko ni mondo Nyasaye omigi teko mar dhi mbele kod tich manyo engineer tiyo. Erokamano. Sa orumo wakedo kod sa. Atimo mos ahinya ne jaduong' Henry Ahiro Ogola kuom lalo chi wuode. Ageno chuth ni ibiro kowe, ibiro kowe piny mar Kabondo. To bende atimo mos kendo nosiep Abila, osiep karwa ka, Sila Joel Otieno. Sila Joel Otieno be nyo chiege tiyo MP sa Hospital Nairobi kar ka. En bende choko jaode. Olony gi chenro mar liel kaka obiro dhi kowo min ode. Watimo mos ahinya to moloyo e Abila nikech Abila gi magi joge te kuom lal mar jaode. Migosi Sila kama intiere kaw kuyowa makende kendo wageno chutho ni chenro biro dhi maber kendo kaka nyalore ka Nyasaye mamiyo ji kwe dhi miyo ji kwe kaachiel kod jogi. E piny mar Kano wan gi jaduong' Janes Obera, en bende olalo min ode, wageno chutho ni Nyasach ng'uono biro timone ng'uono. Kamoro amora ma entiere kata mitiye, iyi kendi ok goni erokamano. Jiw kendo iket jowadu nikech oganda no endo mago e jou. Jou ema kiny nokonyu odiochieng' ma kiny. Nyasach ruoth mondo otelu kendo nyaka warom kendo machielo. Erokamano nyakwar Tao kod wuod Kadier. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni watwak maber kendo wapuonjre. Waneno kaka kwerewa nodak bomakonwa lowo wan go nyaka sani. Wayudo kendo ka tieng' mobiro bang' somo ka bende nyikwa Ramogi okwanogi. Ubende uwinjogi. Ne gikonyo nyikwa Ramogi Ajwang' miyudo ka samoro ng'ato sani luorre e kom, ok odwa konyo jowadgi. Samoro iyudo ni en to wuon mare kaka iwacho, Adeya Donge mane ondiki tich bobedo japuonj bupuonje koro en general manager kambi machielo to ok oparie ni obe wuon nomi okonye momiyo obedo dhano. Ibende mak lwet ng'ato wek ng'iyo magi kendi nigero go gorofe nikech mwandu mag piny ka kata kiweyo to ok ikonyo jowadu onge kama indikri gi nyithindi ni gibiro rito. Kok ikonyo nyikwa Ramogi to Nyasaye nyalo kelo numba bi giki go lal. Ma tanu chenro Okinya Makambo jaote juogi nyaka chop warom e chenro machielo. Ero uru kamano. Malo moko,